En wuktich tarika par kod abich dwe mar auchiel higa mar 2026 arwaki chenro mar migago kamoro moro ma intiere gino ni ibiro bedo kod achako nyaka ang'o watieki to mokwongo magi e weche momiyo pek odiochieng'ni ma kawuono. Duol mar KNHCR ochwalo ne jatend piny lipot mar kaka owinjo chul ji mane yudo midhiero e ng'anyo e nyasi ma obagi e par jot jatend piny Nairobi. Kwa yudo konyruok nikech giga no wang'te duka makare gimoro amora mano okonyne onge. Johala ma itesen nyamburko ma Kisumu kwano lala bang' mach wang'o mwandugi odhiambo manyoro. Jatend migawo mar jotich sirikal Geoffrey Ruku oyango ni sirikal oseketo ikruok ne koth El Nino ma igeno ni dhi chwe pacho ka. Machiegni nya koromo jong nyalo tudri kodwa e namba mar 36000x marwa @Ramogi TV KE @James Opondo Senior. Bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui magwa mag Facebook ka achiel gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Jotend kanise ma Kisii ogolo duondgi ka gikwedo josiasa masani okonore kendo kodo rowere manyayo maundu ahinya ne jowetegi mani kod paro mopogore wi chung' mag siasa ka giloso e kinde alama ma Jumapil. Jodolo koni poni sirikal okawo ndamo mapiyo mar tieko timbego. Arita dhi medo rochore e pacho ka kendo rocho chal mar ngima oganda gisayo timbe mag maundu makoro igeto godo ute Lamu ka gikoni en timo wich kuot ne bad migawo mar arita. Kwa sababu ya walimu wetu wachungaji wa mahali. Hali mafunzo si yamekuwa mazuri. Si yamekuwa mazuri. Na utatusaidie. Utatusamehe na utatusaidie. Pia wale vijana ambao wanatumika vibaya, naomba kuongeresha hivi kwamba hebu jiulize au wanasiasa ambao wanawatumia. Je, kuna hata kijana mmoja wa kwao ambao ni biological ambao pia amelipwa kufanya mambo kama hayo? So ushirikiano uwe katika serikali, ushirikiano uwe katika opposition, mazungumzo yanayoleta mauano mazuri yaweze kuwa katikati yao. It's my appeal especially to our political class to stop this business of misuse of young men. If we can create opportunities for them, the better, rather than misusing them. And they know they are misusing the young men, and we are referring, some of these young men are quite innocent, but we refer to them as goons. They are not really goons. For them, they believe they are doing a job that can give them bread at the end of the day. So if we can create better jobs for these young men, it will be much better. And I think nowadays what I've seen in the country is that every politician is trying to come up with a team of young men that will defend him. And this has never happened before. So we are making a call as a church to our political class to desist from this behavior of using young men to support their agenda. Mungu atuongoze katika nchi yetu ya Kenya, akisimama pamoja na kiongozi wetu Ruto, mambo yaendelee vizuri, na wengine ambao wako nyuma yake hata kama ni opposition, tunaomba muhimishe watu wetu njia nzuri ambayo inaweza kutusaidia katika maisha ya kila siku. Duol makedonera ticho ganda pacho ka KNHCR ochwalo lipot na jatend piny William Ruto kagiyango kaka idhi biro ta chenro mag chulo ji manayudo midhiero e kinde ng'anyo e pacho ka kalore kod lipot no maloyo ji 245 ne onegi chakre higa mar 2017 kama moko bende ne oyudo hinyruok e kinde no. Jatend piny William Ruto to koni piny owacho keto tenge bilion 2 mar chulo ji mane ohinyore kod familia mane wito jogegi e kinde ng'anyo. The Commission also notes that collective reparations offers an important opportunity for healing fractured communities, rebuilding social cohesion, and restoring confidence in public institutions. Investments in community infrastructure, psychosocial support services, memorial sites, and community development initiatives can serve not only as remedies for past harms, but also as symbols of the national commitment to reconciliation. The police officer hurt while keeping the peace, and the family mourning a loved one are not rival camps. They are all Kenyans.
They are all part of one national body. When any one of them is wounded, Kenya is wounded. And a nation does not heal by choosing whose pain matters. It heals by acknowledging all suffering, pursuing justice for all, and committing itself to doing better. Jotim ohala e kar idho nyamburko ma bus park e boma ma Kisumu koro ywago lal bang' mach mapok oyang kama ne oaye wang'o mwandugi kendo weyogi gi lwetgi nono. Kaluwore gi jo halago, masira makamano ne omonjogi saa 2 otieno machieng' Jumapil bang' kane giseloro ohelni maggi. Ka opogore gi kwayo kony mondo gidhi nyime gi ohelnigi, jo halago bende opuoyo tend kaunti ma Kisumu kuom reso mapiyo kendo geng'o majno okang' mane oreso mwandu mamoko mane majno nyalo ketho. Kachopo tayudo ka duka na wang' magima na nyalo konyo ne onge. Ayudo ka jofaya osechopo, polise ne nitiere mane mondo ne temo mondo okonywa, lakini ne ok wayudo konyruok nikech giga no wang' te duka makare gimoro amora mano okony ne onge. Kora kwayo sirikal mondo okonya nikech onge kaka nyalo timo. Agoyo ne county government kendo kuom chung' motegno e weche mag mach, nikech ne firefighter go nochopo in good time mane gitemo konyowa momiyo gini no ko spread mogo capture a large area. In the small area mano wang'no walwito kwan mwandu ma dirom siling milion 8 gi nyukta 6. Koro kwara en mana ni support mora mora mwanyalo yudo kamora mora mondo wachung' motegno kaka johala waduge business wa kaka normal. Kech wawito live wa ka ema nyithinde wate odipende, family wate odipende, to gi joma moko mwandiko e tije wage. Piny owacho oyango ikruok makare moseketi mar rakore kod midhiero ma inyalo kel kod koth mabuorore mar El Nino manyalo biro chako chwe e kinde mag opon. Jatend migawo mar jotije sirikal Geoffrey Ruku oyango magi koko ni okang' ma kamano geto dino ne midhiero ma koth nyalo kelo. Ruku oloso e kar chung' od bura ma Manyata e kaunti ma Embu, kama bende olero ni mwandu sirikal otengi mar chwalo kony mar wea ponono ni midhiero oporore kotenore kod koth mag El Nino. Hii mwezi ambayo inayokuja tunaweza tarajia mvua ambayo itakuwa zaidi ya kiwango ambayo ile ambayo tunapata. Kwa hivyo wale ambao wako na chakula katika mashamba waanze mapema kujua vile hiyo chakula itatunzwa vizuri, ili mvua ikinyesha isiharibu ile chakula ambao tuko nayo katika mashamba yetu. Tumejiandaa vizuri, ile bajeti ambayo imesomwa pale bungeni, kuna pesa imewekwa katika bajeti ya kukabiliana na yale ambayo inaweza tokea kufuatia mvua mingi ya elimu. Jodong oganda mag jo Akamba kotelnegi kod jagoro maduong' margi Davis Maeke koni gisiro sirikal mantiere gi sani mondo giyud dongruok makare magi oyangore bang' bedo kod romo kod jatend migawo mar jotije sirikal Geoffrey Ruku e boma ma Kitui kendo yango siro sirikal. Ruku kaloso koni sirikal ochano cholo dongruok moriedi ne oganda jo Akamba kaka yor bero ngimagi mana kaka ogendni mamoko mapacho ka. Number 2, kwa sababu ni Kamba clan of Bay, is there any role they are playing in helping advance Recently, most of people had to suffer a lot when they went to hospitals. But now through SHA, they are getting assistance. We have seen a lot of improvement in housing schemes. Roads are being opened elsewhere, markets and other things. And for this matter, we want to thank government
for what they have done as far as the concern of the country is concerned. And we asking for peace and tranquility in this area so that whatever is being done, it is there for the peace of this country. And we ask all the members of the Kenyan community to live as one body, work as a team, so that we can have peace in this country. Otherwise, we are very pleased and we are very much ready to work. We, as the council, we work with the government of the day. Panapo wazee hapa halipiki neno. Hakuna jambo lolote la Ukambani litaharibika juu ya misingi ya kisiasa. Wazee wakiwa wataitatua yote ili manufaa na maendeleo na ili ambayo yote inaweza patikana kutoka kwa serikali iweze kufika hapa Ukambani, ili wale viongozi wanaweza kuwa na fitina na chuki na kelele wasinje wakapata nafasi ya kugawanya watu wa Ukambani. Jodongo e tong' mar Kenya kod Somalia obagoromo mar kwe kendo kelo kanyakla gwenge ariyo mane tulo onene kindgi moweyo ka ji 4 owito ngimagi. Romono motimore e lwak Somalia bo chenro motisi ni Boresha Nabad oyango midhiero ma osebedo ka nyayo koko kod fwenyo kenge ma inyalo tigo e geng'o thoe ma oseneno koting'o koda ka mako ji manyayo maundo e gwengego. Bende romono keto chenro mag jiwo tiyo kanyakla e kind tend arita ma Kenya kod Somalia kaka yor jokwe. Leo tumekuja hapa kutoka Elwak Kenya, saizi tuko Elwak Somalia, pamoja na wazee wetu, leaders wetu, tukiwa tunatafuta amani kwa ile shida ilikuwa imetokea juzi karibu wiki moja tuliopita. Tumeelewana ili chochote zingine zitendeke. Sisi tumeshukuru sana NGO yetu, walifanya reinforcement kama jeshi, walipita ndani ya bunduki wakakuja banda ya Somalia kwa kufanya nini hii mambo ya usalama. Sisi tumefurahia hawa. Tumeomoa bande yote, vitangine sitokee, maneno maslaha tumetengeneza kila bande tumemalizika. Kwa hivyo marhan bande yao usichukue mkono, gari usichukue mkono, vita gari na murale, vita gari na marhan imekusha. Community elders that came here today agreed that sensitization needs to be done in the communities in Elwak, Somalia specifically, to make sure that the issues is not repeated, and that to make sure that this conflict will go to be mitigated by community elders in support of the government of Kenya and Somalia. Nyakor mgojonga daduoki kendo kar jot mar jotend piny kama ne romo bagie mar ng'eyo kaka lipot mane ondiki gi duola mar KNHCR mane ochwalne jatend piny William Ruto oyene kaka jatend piny nowuoyo. No amount of money could ever be. The Kenya shillings 2 billion we have committed cannot replace a son or a daughter. It cannot restore years and lot of trauma. It cannot fully compensate a family, a trader, or a community for all that has been taken away from them. What it does represent is the state's acknowledgement that harm occurred, that victims matter, and that a nation heals by tending to its wounds rather than pretending they do not exist. Nor is this redress a reward for violence, looting, criminality, or unlawful conduct. Neither should it be understood as a license for disorder on one hand, or excesses and violations of rights on the other. Jalup jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Catherine Omanyo kwayo duola mar angora tich oganda mondo ta chenro ma huyanga mar manyo kendo chulo jogo mane oyudo hinyruok kod lal mopogore kinde ng'anyo machakre higa 2017
Ekini ma piny owacho keto omenda mar chulo jogo kaluwore kod omenda no jogo mane yudo hinyruok kod lal ibiro chul omenda machakre $300,000 nyaka $4.8 kaluwore kod kit lal kata hinyruok mane giyudo kaachiel kod familia gi. Magi biro e kinde mamoko kuom jogo mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mokalo ywago midhiero mopogore opogore mag kaloe. Apiko manariembo no ne en mar loan. Apiko no nodhi nikech jolon noywaye. Tok ywaye koro kosebedo na mayot en mana na atwang'o wuoche matwang'o ne masa moro jamiya pesa matin tok nya puonjo nyithindo tok nya ginene kech minode be pok nochako tich moro malong'o. Tienda ne oserama kuom igni mang'eny sani koro abako igni 2 kan piny gima timo sani onge omena ode manyalo wuok to dhi manye matin kaka wanyalo konyre go nikech nyithindo bende an go madhi skul machiel ja secondary to 2 pod ni primary koro jogo kaka watimo bende tek kech gisoma kanyo samore riembo giketo gi e dot kanyo minote mamanyo matin to nyalo ka timonegi. Among the 10-point agenda compensation iko juzi kwa budget wameweka 2 billion na hiyo sio pesa rahisi, ni mingi sana, but we will make sure that thieves don't come to benefit again. Jopuonje e sikunde mag primary kar chung'od bura ma Karachuonyo County ma Homa Bay ogolo duondgi ewi moko kuom midhiero ma okwako moko kuom sikunde mani alworano magi wacho ni monogi tiyo tijegi kaka owinjore. Jopuonjrego kotenegi kod jagoro mar riwruok jopuonj mag NAT bade ma Karachuonyo Jared Osati oyogo weche mag ler mag wacho ni ok ni kare thoth sikunde makono kaluwore gi nok mag chope chal maricho mag yore ma donjo e moko kuom sikunde kod nok mag pi maler ma jopuonjre kod jopuonj nyalo konyorego ka gilose gweng' ma ngoche e kinde romo margi jakom UDA romo margi kod jakom mar UDA giwacho ni chenro makamagi onego keti e yo makare. Osebedo ka chandowa kaka jopuonj e Greater Rachuonyo ka en the issue mar the hardship allowance. Kaka jopuonj ung'eyo ni Karachuonyo ka weche mag dak theke, pi yudo tek, weche mag yore richo, weche mag security richo. Koro japuonj nyalo mana dak maber ka pesa ng'eny slip. Koro area wani jopuonj kale yo matek emomiyo nego bende miyowa msara mar hardship allowance ni mondo med konyowa e yore mag dak tek Karachuonyo ka. Koro mane momiyo wadwaro hardship allowance. Kendo wayudo pek achiel ni ndeche wa to richo nyaka madonje skunde wa ma mtoko ok nyal dhi maber kata access margi bedo marach. Jopuonj wagore piny kata e wang'ayo ka gidhi skul. Karachuonyo ka endi wan gi weche moko gik mang'eny machando wa ka endi mochelo kaka floods gi gik machalo kamago. Wadwa dhi ng'iyo ane ni to nitiere kuonde wa mano osechak weche gi kaka wang' chieng' ma weche gi mag hardship ni e parliament nyaka sama wuoyo kod ni endi puonjwa mag kagi ywago sanitation margi mag skunde richo. And I think ni en gima kata kapok adhi e loch to abiro mana wuoyo gi jachung'wa masani mondo mi ka nitiere pesa moro mantie matin to pare weche mag sanitation mag skul gi endi. Chenro mag somo mag ECD e kaunti ma Nandi nyalo rochore bang' jopuonj mag ECD e bwogo ng'anyo ewi lwasi marach mar tich kod rem mar tend kaunti no winjo ywakgi ka giloso e boma ma Kapsabet. Jopuonjgo okonigi kawo okang' ma kamano bang' twak ma gisebedo godo rem nyago lemo mar kelo duoko ewi midhiero ma gisebedo ka gikale. Watoto unafunza ya wenyewe, wako wamekuja nyumbani, wewe ni mwalimu unafunza ya watu. Watoto wamekuja nyumbani, hauna pesa, unalipwa 18,000. Ikikatwa plus hizo deduction zote unapaka na negative 6,000. Payslip haina hata allowances, no commuter allowances, no house allowance. Ani mshahara imeandikwa special salary. Kwa miaka 12 years tangu waajiriwe. Sisi kama walimu tumesema enough is enough. As they will be considering the full scheme, we are going to get our allowances, and in that line it is going to improve our lives. As teachers, we shall be going to class energetically. We are going to class to teach those children
more encouraged, more motivated, and more good results that is going to come out after the implementation of this full scheme of service. Gikanyo makao yo mara mokwongo chenro ni mara migaga kweni kidho mabor nikech pod wan gi weche mathoth. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Mungu, nimeuonja upendo wako na wema wako, na hakika sistahili. Asante kwa afya njema, furaha na amani. Upendo wako hauchagui, kwani unatupenda, unatujali, unatusamehe, ijapokuwa hatustahili. Dial *811*341# to get upendo wako. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapoko wuok. Moro ka moro kuom gik matimore ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Ukadwagi maracho timrene pari. Dawe oknyalre. Mondo wanadhi arese. Ukabiye mondo eno sandre. Ologi moro maracho timrene to ken pari nit. Chakre kawuono, ng'ata mabotemo kelo ni nyathina rem, okabiye mondo gidak kode machiegni. Chunya ne gombo, mondo abed gosiep machalo kodi. Anyalo timo gimoro amora ngimane mondo konya. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Gavana ma Kericho Eric Mutai oseyo tim mar jopuonjre wang'o sikul ka ranyisi en masira mar mach manyocha okelo tho mar jopuonjre sikund nyiri ma Utumishi Academy. Mutai bende oseyo wach manyocha wachgi mane en jagoro mar migawo mar somo Julius Bitoka ni jopuonj nyaka lalre ki jopuonjre kapok omigi penjo. Wacho ni mano nyalo medo nyayo midhiero e sikunde. Gavana Mutai nyoloso e kanisa mange Sumin e kar chung' od bura ma Bureti. If a group of girls go and lock the rest in the dormitory and pan them up, that stops being discipline, but that becomes criminal activities. It is for this reason that we are insisting
that those who perpetuate crime, so that it deters the rest from the same crime, must be made to face the full force of the law. There is nothing embarrassing when a government official come and say, let us negotiate with the children. That these children can do exam when they want to do, they cannot do exam when they don't want to do. That is nonsense. We cannot negotiate on discipline. Without discipline, the nation cannot move forward. Without discipline, there can be no life. Chiliel moro ma en dayo ma jegni prabedo koda beche gwenga makariany e sub-location makowuor kabondo kasipole county ma Homa Bay bandora tiche banka joma hundu moko wango ode gi mwandu te eye kendo bugo ngimane ewi gino ma iwacho ni otenore gi ywaruok e weche mag law. Mama Felista Nyango dayo majagini prabiro gabich ma en Chiliel sanikro da kod luoro bang' jonjore moko ne odhi motia mache ode kendo wango kod mwandu te kaluwore kod gino miwacho ni en ywaruok e weche mag law. Mama Felista wacho ni ok osebedo gi kwe nyaka ne wuon pargi magoro lalgo 2001 kendo jomoko osebedo ka buogo madari lo ma odakeno ka joma mokalo joma undu moko ne odhi otia mache ode ma wang' kod mwandu te iye. Tinda auchia yowuoyi adek gi nyiri adek. Koro sama koro nadak kanyo ndalo go duto ka wan kod jaduong' kochopo 2001 to jaduong' nonindo. Koro ka nonindo bang' nindo neno ema ne jomoko biro mondo mi lor rangaya modino chuth. Koro kane giseloro an ne jodong gweng' wacho ni gibiro loso. To asebet kaling' no kaneno ka giloso. Oda ni nyocha giwang'o gi mwande iye kendo gimoro amora onge. Na wuok gi law moyiech mana go kwath. Adong kama kaka unena ni gi nyithinda gi kata nyithindo ok nyal dhi sikul. Nyithinda gi nyikwaya gi usike yot. Nekech buge no wang' te kalembe no wang' nyaka lewni. Owacho ni nyaka ne wang' ode kod mwandu te iye. Sani odak mane senta mothuro kod nyithinde kendo pod oyudo buok kod siem ne kik odog e lobno ka oywak ne telo mar arita kwe sub county mar Chuny East kod migepe mamoko mondo yie okonye. Ok ang'e gima time gweng'ni piny mondo koro winji. An sirikal mondo koro okonya nikech aonge gimoro amora. An ng'ama odak e senta. Adak e dho ndara kamoro kanyo. Ka onge gima nyalo timo, ka okamanyo pesa kaka nyalo chulo ng'ate ma ji ema chulo na. Anyo charomo gi jothoro go eko, ema mancho chulo na odno. Makata sani gibiro riemba yot nikech aonge nyalo. Aonge go. An kama gi lweta. Matthews Nyawara ma en wuod miyono wacho ni lobuno en mar wuongi kendo ne gisekawo kata title deed mare ka okone jogo ma wacho ni lobuno margi ni kod paro mar inyo familia gi. Nitie wuondruok. Lo mil e ng'ato wacho no okele laro dalowa ka onge lop ng'ato ka. Lo nie parcel mar wuonwa nyocha setimo search make adhi agolo the title deed kuma ni wuonwa e bank noti kode kaka security mana semiyo chief kod assistant chief ma dhi agolo negi map sheet 35 ma konigi ni boundary mantiere kanyo onge ng'ama nyalo loko en boundary mar wuonwa fence no mar wuonwa gima ng'ano dwaro kanyo onge oketo fitina moro oketho go giminwa udwa nego minwa lope onge ka ma ka yom nitie to mana sirkal moko kawo nafas mare motegno mondo minwa ratiro mare kaka ja Kenya kaluwore gi the constitution. Moko kuom jokedo ne ratiro mag oganda kotele kod Grace Oyugi osemo kalo tim jore mitimo ni miyono ka gikoni obila mondo ne ni Chiliel no oyudo ratiro mare. Mani eno mama wango koro dak e center kamoni ndeno okoromo kode to en gi dalane gimar lit mugik ni ginyaka gi title deed ginyaka namba lo kamochorore nikech giwacho ni giwuotho joka ina lo ka wuotho kendo giwacho ni pod gimobendo timo mang'eny koro konyuru mama ni mondo duog dala nikech nitie sheria minyalo ka koro kaka wan human rights wabiro kae mondo wakony mama ni mondo yud rights ge kaka ng'at maduong' mondo dogi e dalane. Wakwayo ni DCC and also the police wakwayo ni mondo o act very fast kapod ok wakawo wachni kaka onego bed ni wakawe kaka jopiny nikech chik nitiere. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Bang' piny owacho keto e budget omenda maromo bilion 3.9 e hik manyong ma 2026-27
ma ibiro chulgo jodongo gweng' ma pacho ka dwe. Jodongo osechako nyiso mor mar rwako okang' ma kamano, ka giwacho ni tijgi osebedo matek kaluwore gi onge mar osara. Kaka jafwambo marwa Steve Biko lero, jodongo kwayo piny owacho mondo omed kwan omendano mondo kik obed malamlam. Sebedo katiyo kaka jolwet sirkal e kor gwenge, kendo gine ma jopiny kuongo gore kuomgi, po nono wach moro sieko. Kata kamano, kuom thuolo duto, tich mapek no gitimo nono, maonge kata chudo. Tijni ok oyot nikech pile pile ka ng'ato chiew, kata kapok ichiew tiyudo sim ni gimoro notimre, ka okwal gwend ng'ato to ng'ato goni sim. Kopo kata nitie nyathi moro, nitie gimoro motimre e kor gweng', in mikwongo goni sim. Kokwal ng'ato, jaduong' gweng' ne mikwongo goni sim. Kopo nitie kata ng'ato odhaw kata gi jaode, seche moko ringo ka koreko dhi ka chief. Kwasebedo kwadog matin tem mana ne japiny nyan neno ni konya somewhere to gina erokamano. Ng'ato nyapo ka ng'ato kelo kata mnoganda ni konya kabisa, ok ni ne kwae en gani ka gimiwa to gimiwa gichu malet, ok ni achuno go nyaka gichiw. Alwe kod Lucas Ng'ong'a, jaduong' gweng' ma Usare mosetiyo kuom higni ma 10, tijno dwaro chuny nimar midhiero bende gikaloe kaka yudo simbe modeko to omenda onge, wach manosir kod nyawadgi Daniel Kaibonyi. Samoro gimoro timre kata airtime no yongego kaka digo sim onge, kochun mondo ni hol airtime ikawo koa tigoche neji. Ke samoro bip ne bende, samoro bip ne to be kotum nade okina koma okini ka bogo chen back, kochun nyaka hol airtime. Komando sebedo channel mosebedo kabisa so far. Another thing, wan wati atia makar ngama chulo nwa SHA kata NHF kaka ne choncha ne onge. En tich matek nikech mondo iwek ta tijino iringi dhi, alafu kaka cases gi seche ma ng'ato chake to ubro dhi nyaka ka polis. Seche moko kwal rombo ma ng'ato kata diel kata dhiang' udhi nyaka ka polis. Koro iyudo ka nitie tijeni mitiyo to nyaka ng'iwe tijego. Kata kamano, bang' piny owacho keto omenda maromo bilion 3.9 e hik manyonge mag 2026-2027 maduoko ne gero kamano dwe ka dwe, jodongo go puoyo okang' ma kamano magiwacho ni biro reso gi midhiero mopogore kendo en fuong'ruok kopim kod ndalo machon. An apuoyo paro no, even though no gino to tin sana. Otin sana ki compare kod weche mege ma ng'ato luoro transport go sime, weche moko mang'eny gi cases go barasa otin. But now iyudo ka olono no, seche moko onyalo yudo kata ka inyalo jipanga kode kane nitie seche mochopo no, to inyalo kata wacho no ke iwa ket kata mana 500 moro nyalo e sim credit nyalo ga konyi for sometimes, lakini otin. Kendo anyalo gone Dr. William Ruto erokamano maduong' kuom ketonwa pesa moro matin mondo mi wambe wayudi mondo medwago mijing'o e tijni. Ing'e ni kitiyo tich moro kata bedne kaka wasetiye mang'eny ni watiye nono tema watiye maber, to ka nitiere gimoro ma kori miyi to kori nyalo tiye maber. E seche gogo jatend migawo mar arita ma Kipchumba Murkomen opuoyo okang' mar miyo jodong gweng' omenda maromo bilion 3.9 mowach ni biro konyo jiwo arita e kor gwenge pacho ka. We are going to facilitate our village elders with something that can enable them to support themselves even as they contribute to security in our country. I am glad to let you know that in the recent budget, 3.9 billion shillings was allocated that will enable us to pay our village elders from July 1st. This is a revolution in the security sector. Bang' piny owacho keto thenge omenda maromo bilion 3.9 e hik manyonge mag 2026-2027 mar siro kendo bugo moko kuom jodong gwenge pacho kaeri, jodong gwengego koro nyiso mor margi kagiwacho ni mae biro keto negi kado e mesa e giko dwe ka koro kwayo margi en mondo mi piny owacho omed omendano ni mar otin mokalo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nan ga gi japuonj moro ne en principal mara Makasembo owacho ni kidhi chiemo to oket ni chiemo e san ting'iyo mar wadu to matin ni okidhi yieng kata mari ne bed mana mang'eny. Koro jodong gweng' oyudnegi gimoro matis e wiye no gisechako ywak gi sani ni pod otin
to ne gionge kode. Koro en wach malija. Bedo sirikal kata jatend piny en gima tek ahinya. Ka wadhi nyime en ni riwruok moro mar rawere obiro kod rieko mar tiyo gi mwandu mag plastik e loso kombe ma jopuonjre bede ke klas. Kwethno ma tayo chenro magi e kar dak ma Kibra choko taka ma iwito aoyaya alworano kendo tiyo kodgi e loso desk ma konyo jopuonjre e sikunde. Jafwambo marwa Eric Ounda ne yudo thuolo mar limo kar dak ma Kibra kendo rango kaka chenrono dhi nyime. Jopuonjre okulo wiyegi ka gindiko. Ei klas, jopuonjre opong' do kendo moko bedo nyaka e lowo, ka moko bende bedo abich e kombe ma owinjo ji 3 ema bedie. E yo ma klas opong' godo, kar wuoth bedo matek. E kind kombe ma jopuonjre tiyo godo ei klas ni manie skund primar ma Olympic Kibra, nitie moro ma kite rateng' kendo nenore ma opogore gi mamoko. Nonro mare yangonwa hie kit loso mare. Kom ma olosi ka okalo e taka mag jwendni kod taka mamoko mag plastik. Tinende, taka mar plastik oloki kendo tiyo e loko sura mar klese, kendo neno ni oganda ok ng'ad yien aoyaye mag loso kombe. Kao taka go kendo tiyo kodgi konyo e bero alwora e okang' mamalo, rieko gi tich ma itimo gi kweth rawere moko. Skund primar ma Olympic ma yudore Kibra mantie gi kwan nyithindo moheo 5,500 e kuma rawere gi ne oyudo e somo margi. Chandruok mar kar bet e kinde malach nomiyo gimanyo yo mar loso kombe e yo marito alwora kendo kelo e skundni tok tieko sombgi. I schooled in Olympic from class 1 to class 8. There is always a problem of desk because as we used to sit kwa deski watu watatu tuko na watu wanne. So tulienda Olympic tukatengenezea desks 15. Because sani ndi skunde support CBC kageno the innovation manobirgono. The students were very happy and they were very eager to learn more about what Jirani Design class is doing. Mulete 2-3 kwa pa class. Unaona hata wengine wamepiga magoti huko wanaandikia kwa chini. Wuodh loso kombe gi plastic chakore e duka matini. Ile takataka nyinyi mnatupa kutoka kwa manyumba, si ndio tunakuja tunaicollect from the dump sites and then tunaenda tunatengeneza nayo products. Unaenda unapata watoi wamekalia mambao zingine zimevunjika. Walimo karpuko taka ma Kibra kai jwendni maketho alwora opong'. Ng'enygi gin ofuke mag ting'o mwandu mopogore thothgi mag kembe madongo kod lewni moti owiti kae. Wakao mohewo seche 3 ka wabayo e kar dak ma Kibra kendo wang'iyo kaka taka mag jwendni opong'o yore. Mtaro matut kaka mae opong' kod jwendni, ranyisi kaka jodak wito taka e yo ma ok orito alwora. Kaluwore kod riwruok mar piny mangima ma ochung' ne rito alwora, United Nations Environment Program UNEP, taka mar plastik maromo loche 2,000 iwito e nembe kod aoche ka tons kin 19 kod 23 ketho ler mar nembe kod aochegi higa ka higa. Ukitembea kila mahali unapata tu hizi polythene paper bags. Hazina solution, hazinunuliwi. Ukiingia kwa drainage ndo unazitoa kwa drainage. Ukitembea kwa parks utazipata kwa parks, ukienda kwa fence yako utazipata zimeanga kwa fence yako. Ukienda kwa dump site ndo zimejaa mingi, chuma ni do, box ni do, paper waste ni do. So tuli notice hii juala ndo haina solution. So tukaona kuna need ya create solution to that. Juala mibogo mkati, madas kata njugu ni kata sukari. Kose biro kaendi ipo gi different colors gi specifications. Kawachopo e kambi matini ma otisi ni Jirani Recyclers, wang'wa romo gi kom ma idendo ni desk, kom stool, kom mar bench kod gir choko taka. E tok dhot, mor mar masinde winjore ka wadonjo, liet kod iro wuok e masinni ma opiel e dirot. Wabiro wakete e cool press. Tok choko jwendni kod plastik, iyierogi, iluokogi, ing'adogi kasto ipong'ogi e kind chumbe 2 mapekgi. Bang'e, imoko stima kaito ichwakogi maromo saa 1. Narkiso Onyango en achiel kuom jotich kae. Ma tija matimo an mawang'o gigi. Kosibiro kaendi ing'adogi, kosing'adgi to ng'eya kae nitie mashin miluongo ni heat press. Kanyo kama gikale, ka gisekale to ayudo
panel maduong'. En tich machodo luya. Narkiso ting'o kite madongo mar keto ewi masin makweyo plastik ma osechwakore. Ka ema bodni mapek mar loso kombe wuokie. Ineko shredder inashrediwa zinatupwa kwa heat press at different kgs, and then at the heat press this is now the magic is being done. This thing is being pressed into different degrees Celsius, and then it doesn't have to go higher than 145 degrees Celsius because it remove fumes yenye zitakuwa harmful to your health. So after that unaacha for karibu 30 minutes, and then you remove it 30 to 1 hour, 30 minutes to 1 hour. It depends on the materials of the plastic. After that you remove it and then take it into a cold press. Now this cold press itapresiwa until ile yenye unataka, ile standard yenye unataka, and then ikishatolewa kutoka hapo nao inakuwa bodi sasa safi sana. Eseche mamagi duto dhi nyime, boards ma oseikore ing'ado kod beti mar bedo e rang'iny ma ondisore manyalo loso kombe. Stages mora ido kantiga waste madong. Wandiza watakataka okwawite en gima kichiko waste madongo ichakido kadwa kitemare ichwako. Kuom kom ka kom mawuok kae, kethruok mar alwora dok piny kendo jopuonjre yudo kuma gibetie ka gimanyo rieko. Kaka ji ando takataka e marachini nokolo that flooding, and after that one flooding nongoni ijapesa kodija pesa downtown kaza kanyi. The old model manage tingo sanen lina model mani ngajinonge nango ang'io lao arwako koti tawito kosani endi wawacho ni king'io lao no inyaduoke inyalosgo gimoro chielo ntie version mimi inyalosgo molango wito. Kaluwore kod nonro mar Global Forest Watch, chakre higa mar 2002 nyaka higa mar 2025, Kenya ne owito atamalo 14 mar yiende mag bunge. E gino manenore kaka yor siro campaign ma jatend piny ne oyawo ayanga mar pidho yiende bilion 15, raweregi omakore gi riwruoge mopogore. Tumefanya partnership na Giraffe Center where they've given us a lot of trees, like more than 500 trees, and we have planted it across Kibra. Tumepartner na kama Risto Zanai where we planted a lot of trees along Lusaka Road pia. Wacha kukata mtu tengeneza na furniture. Now we have the plastic, which is a solution to furnitures. Wapunguza given cutting down of trees because one innovation manyalo loso desk. Mokalo, raweregi ne owuotho moheo kilomita 500 nyaka Lungalunga mantie kaunti ma Kwale, kagilando midhiero ma skunde kalie koluwore gi koso klese, kuonde bet, kendo gilero buok mane giyudo. Pod ido kantie school ma nyithindo some boyien e KD, no expect ni bende en class ma ji somo kata gisome lo. Oroko jo Safaricom, Equity, Joramogi TV mondo dho kony nyithindo masomo kids wenigo giyido kama gisome maber. Tije raweregi oluwore kod okenge mag loso mwandu e yo marito alwora ma idendo kaka Sustainable Development Goals namba 4, ma en somo makare ma otisi ni quality education, namba 12 maloso e wi loso mwandu e yo maratiro, kod namba 13 ma en rito alwora kanyakla kod namba 15 malero ber mar rito ngima e kidienje duto. Tunaenda kwa climate action because sasa hiyo watu wanafanya reckless building. Mtu tatu anajenga tu gorofa juu alipata space na anataka kutengeneza do. So I think so tukitengeneza kitu sustainable enye itakaa siku kadhaa. Kata bed ni gitemo loso alwora giywagore mapod gin go. Mine mause e chiro takataka oken gimiwito, atakataka en gima iandoli maber nge takataka en pesa. King'io gimoro okiwite ndara. Neno kombe bao e klese chwanyo chunygi. Si kama mbao utaitupa tena, unaona. To need funding, we just need that market. Eseche makembe mopogore tiyo gi okenge mong'aore, raweregi onyiso piny mangima ni duoko mag thoth midhieche mahimo oganda e alwora yudore e taka ma iwito aoyaye. To e klese, jopuonjre nyalo bedo ni okia ni giketo bugegi e wi taka, to bang'e gibiro neno ber mar gima taka okelo. Olango ywak madhi dala, to jopuonjre kao begegi kendo giwuok ka gidhi dala. Gino madong' e klas ka en desk marateng' molos kod plastik kod chwendni mowiti. Ranyisi ni midhieche mang'eny machandowa e alwora inyalo losi kod gigo ma ok ogen. Eric Ounda, Ramogi TV, Nairobi. Eric Ounda, Ramogi TV, kowuok e kaunti ma Nairobi. Pochgi pak
Ka wadhi nyime en ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga okoni chulo joma ne oyudo midhiero e ng'anyo makinde mokalo pacho kae en paro makare kendo kata obedo ni ngima dhano ok nyal doki, chudo ma kamano nyalo jolo familia mane owito jogi kod mago mane oyudo midhiero. Oburu bende osiemo wang' josiasa ma osieko kod tim mar kod rowere mondo oroch rombe mag siasa ka okoni mano ok en paro makare mar telo. By calling it compensation, but it is not compensation. You cannot compensate a human life. Human life cannot be compensated, but what we are compensating, what we are doing is saying sorry to the families who lost their loved ones by giving them a token so that they can feel recognized that at least they contributed to the progress we are enjoying today. And therefore, Your Excellency, the process which is being concluded today, I'm very sure you are fully aware that this was initiated by you and my late brother, and I was there. Jatend piny Kenya William Ruto koni ne owalo jamadar Ogolla kaka jatend jolweny kaka yor tieko akwede mane osebedo ka itimo ne moko kuom ogendni ma pacho ka. Bende okoni kata mana e buch jotend migepe mage otimo yiero ma ok ojwang'o oganda moro amora kaka yor riwo Kenya. When I decided to appoint General Ogolla, I was correcting the negative profiling of some of our communities, that there are positions that are reserved for some people and there are positions that can never be occupied by other people. An injustice and a stigma on a whole community. It needed to be corrected. And it is the same thing when it came to the formation of the broad-based government. I remember very well my brother, the Honorable Raila Odinga, had a different opinion of who should be the Minister for Finance. And I remember I told him that, my brother, if there is one place I will defy you, is that I am going to appoint a person from Luo Nyanza to be the first Cabinet Secretary or Minister for Finance. Again, to correct a negative profiling of a whole community that they don't care about property, property belongs to some people. Nekoro mkujua kanyo emaka ogodo yue mara riyo neno kacha ote maungodo modhuro amora hinya koda ojende ma ofwenyo tiji taka alwora dhi bedo maler mano otieno yugi jone Lawi Wuoda Adore wacho ni en rinya kendo neno Ramogi TV e yorno makare wacho na mos ne udhiambo fundi ka en Jackson Kajusa James Opondo ma Dickens Ochieng mar Ndhiwa jodong gweng ka ok gidwaro pesa no to kare giti kaka ne gitiyo chon. Ono kutudre gi report ma jodong gweng osechako ywak no menda no ni tin mokalo. Ka giwacho ni onego beni sirikal neno kaka imede obedo ma bop aka oyo ma dundo weche mag tuke biro. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Chiemo
ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakumga Juang en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo. Wapuonjo ne timo Ma en Maknan. Kapok wadonjo e weche mag tuke, en duol matayo sekta mar chai KTDA owacho ni gisechako kenge mag neno ni oket kuonde ma pi nyalo ringe kinde oula e alwora ma oganda pidhe chai. KTDA bende osiemo jopiny madino kuonde ma pi kaloe puothe kendo mamiyo oula thoro muomore ma kelo midhiero e alwora go. Tend KTDA oloso e kinde chulo familia maromo 44 ma pi ne okelo negi midhiero e gweng' ma Gitwiga e kar chung' od bura ma Othaya. Hiyo maji inaweza funguliwa ianze kutengeneza stima, because we are also part and stakeholders of this project. We also benefit. We are tea farmers. Kwa hivyo sisi hatuna objection na hiyo kazi kuendelea.